nyidendi matugo tuke mag okapu jotugo adek koni gi koni ma higni piny 23 ni kod geno mar timo maber e tuke mag piny mangima. Timno osebedo ka timo orako margi alap mar mbalariany mar Strathmore e bwo kocha margi Tony Onyango gi onyiso ma tayo yawuoyi gi nyiri kaka luoreno. Tim mar yawuoyi oting'o David Gichohi, Elisha Odhiambo, Jackson Waweru gi Dennis Koja. Ka nyidendi ma Kenya oting'o Marilisa Omondi, Barbara Achieng' to kind jotugo mamoko. Mana kaka odiechieng' kalo machiegni ne tukego ibiro bagi e piny mar Mongolia. Geno nitiere mar timo maber ka loch gi points biro miyo Kenya otiko mar yuoro tuke mag Olympics higa mar 2028. Championship at under 23 level. We've played some internal tournaments and we've really worked on so many things. So tactically, we are ready. As coaches, we've done our best. We've prepared them well. So it depends with the player themselves. You never know with players. Players can give you upset sometimes. Where firstly, if that is their new podium, they've never been in that podium. So you never know because you've never been with them in that podium. But at least I have two who are experienced in the 3x3. They were there last year. So I'm sure they'll give us something.